Kuram gajonja lo chigamo kalo kaya tiwi Dr. Agri kachiel gi St. Anthony Kitale matugo tuke mag hockey no chako tuke mag sikunde sekondar gi loche tuke mai bage county mo Uasin Gishu. James Opondo nigiler mathos. Tuke mag sikunde sekondar tama mokwongo no chakore ayanga e sikund sekondar ma Hill Girls boma ma Eldoret county ma Uasin Gishu. E tuke mag okapu e kidieny mar yowuoyi tim sekondar mar Dr. Agri magin joloch higa mokalo nolo sikunde sekondar ma Onjiko points 60 kuom 53. Laser Hill mawuok hoho mar okaka omako thuolo mokwongo e pool B. E pool mar A tim sekondar ma Lukenya omako thuolo mokwongo bang' aloyo tim sekondar ma Thika points 72 kuom 36. E kidieny mar wakeni joloch higa mokalo kaya tiwi omako thuolo mokwongo e chung' mar timbe e pool A bang' aloyo tim sekondar ma Honorable DM Amin points 122 kuom 0. Winning against Onjiko is a big bonus for us as we march on to play Laser Hill and the team from Northeastern before we qualify for the semi-finals. E tuke mag rugby jotugo 7 koni gi koni tim mar All Saints noloyo Mangu points 22 kuom 6 ka tim mar Ofafa Jericho mawuok e county ma Nairobi noloyo St. Patrick's points 19 kuom 11. E pool mar B team sekondar ma St. Anthony noloyo Kisii High points 8 kuom 6. Game ya leo imekuwa good although tulianza bet low kidogo. Come back in second half and ndio tries imeanza ku come in na boys ndio wamesettle into the game. Mangu was not an easy team. They were a bit heavier than us, but we have managed. The boys were up to the task. Team sekondar ma St. Anthony Kitale magin joloch higa mokalo e tuke mag hockey noloyo team sekondar ma Meru gonde 2 kuom 0 e pool A. Team sekondar ma Maseno mawuok e Nyanza nowuok 0-0 gi team mar Nairobi School. Gima duong' ni wabiro ka mondo wakaw kombe ni. Koro wa plan ni game makiny nyaka walo. Ochuno nyaka walo. Mano wadhi dok e drawing board godhiambo ang' wadhi timo basics mano gimomiyo nok wawin kawuono. Sikunde mawuok hoho mar okaka bedo kod odiochieng' maber e tukegi mag sikunde sekondar odiochieng' mokwongo mibage sikunde nyiri ma Hill Girls mayudre e boma ma Eldoret. Odiochieng' makiny igeno ni tuke mag ng'wech mag nyithindo manie bwo higni 20 bende brodhi nyime e sikunde nyiri ma Moi Girls. James Opondo, Ramogi TV.